machiegni gi kuonde tich. Mago ya donjo tich naneno kiny. To gir ng'anyo mokoro odhi chiegni dweche ariyo ni jopiny oyude ang'o? Gima kwongo ma jopiny oyude en dakteche. Ng'e daktari kondiko osiptal, daktari ok thiedhre. Thoth osiptende ka jopiny odhi to gibedo seche 10 kapok gineno dakteche. Koro kondik chik mang'eny osiptal, to ni giboyudo ang'o? Boyudo dakteche. Mano kwongo. Mar ariyo, wachako wayudo gi problem med interns gi be. Koro mano nyiso ni dakteche kadhi bedo 1000 osiptal Kenya ka wachako meda. Nyiso ni mano thieth dhi bedo maber. Mar ariyo, wach mar osiptal bedo maonge yedhi cha. Nowacho ni ok wadwar ni daktari bedo kuhi ni thagore ni koneno jatuo to odhi ohinyore. Koro mago gik ma ng'a dhi konyo en japiny. Koro nawacho ni ng'anyo mwang'anyo ni en ng'anyo mar konyo jopiny molo kaka konyo dakteche. Mar adek en ni daktari ma en motivated michulo msache ma nigi fare ma nyadhi tich. Ng'a dhi konyo hospital kacha en japiny. Pesa matin mogik mudwa kawo ne interns gi ununyonoru ni udwaro 260,000, sirikal nowacho 70,000. Pono ni winjruok onge iye ka ubro timo nang'o? Ing'e macha en chik. Chik onge wach mar winjruok. En gima iluwo. Nwane ng'anyo ne gikalo chik manoketi to ne gitime kigin. Mana gidhi gibukro bukani gidogolo mshahara 206 to 70. Koro sani dogo nochungo mano. Mekumo nyaka wang'i ni odok 206 kacha. To kapo ni gweno wawuo to ne gweno wuoyo ma ginyiso ni ang'o gikelo nini margi. To wanawacho ni dakteche kwanza pesa michulo ng'ino tin kabisa ni mar tije mag timo hospitende mag counties gi hospitende gite gi generate more revenue ne hospital. Sani nitiere jood bura ma kelo chike ma keto jotiegruok te e piny Kenya te mondo chul maromre. Chik ni kokalo to dhi timo nang'o? Ing'e magi ok jotiegre. Magi dakteche mosetiegore. Nitiere pogruok ang'e ni dakteche jomosetieko chuth. Moyudo odhi. Koro gima wadwa notim, wadwa ng'iyo ni wadwa loko paro. Nikech magi wasebedo katimore higni 40 mokadho. Ni ka dakteche otieko to gitiyo. To ok en Kenya kende, en piny mangima. Ma apprenticeship margi kata internship margi puro gi internship mag jomoko gin. Ma jomoko gitimo attachments gi mondo gidhi mbele. To ma gin osebedo graduate mido othing kokidhi time. Ndalo 56 mosebede ng'anyo ni. Ang'o ma koro lokore sani? Gimoloka ni koro winjo gi sirkal oketo winjo gi. Ne giwacho ni gin joma nyien, but again sirkal en ana macha. But ging'eno ni ok watema miyo gi threats. Wan serious. Wacho ni watimo gimoro nyaka time. Koro kata mana gik mwasign kod gigi. Ne gin atbani mana miyo okawo ndalo mang'eny. Nikech nok gidwar commit. Negidwar ni commit ka gin sure. To koro gise commit ni wakete court ot madowo nyaka timgi. Mar wan ok wadwar ni ng'ato nyiso ni uwinjoru tiyo sei to ok gitimgi. CBA mano dwaro ma 2013 cha embe koro kete chik. CBA ma 2017 2021 kosmo 2013. Ene chik manyaka tigo sa nyaka wabed piny mwalok machielo. Koro ji ndalo 90 wadhi bedo piny mwandik CBA machielo. Koro ndiko CBA machielo. Ndiko machielo. Bang' ndalo 90. Manyiso ni machielo manyien mandiko ni be nyaka ng'e wach mar inflation manek piny ka. To koro chika onge